Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakoro mogo jongen mor ni podi kete kar kama chiegni ma en tielo mogik mar chenro mar mbako romo ne wakoni ne wamanyo pach jodak e counties mopogore opogore. Ta sani ang waranga ne county ma Homa Bay kama wayud gane kanyo achiel kachiel ka wantie kanyo koda Alia Beach e kinde mabiro ka wantiere kar kae. To wacho kanyo ni nitiere paro mopogore opogore ma mienjo kendo wayudo gi achiel kachiel. Olongre ka par kendo tieko mana twak kama wantiere kar kae. Nitiere ote mowuok kanyo kuom Ken Apudo ma wacho kani owacho kani ang'oma mono giga luoko helmet samoro igombo rwake lakini harufu we kamane kako wache to we en ang'oma mono giga luoko gik machalo kamago ma okaw pogore kodgi un gi jimo pogore opogore e sector ni chairman super chairman Eli ntiere obila madonjo karka utiyo kod jo NTSA utiyo kod migepe opogore opogore masiro chenro kochopo korka rito ler manyalo ywayo jogi mondo mi ochak tiyo kod helmets yo makare kaka uritogi kendo kaka mamari ma itiyo tinyalo tingni bi kod e studio en adieri gima Ken Apudo wacho karka ni gik magi adier timore alworawa to nego bed ni losogi timore ka dugo kuom question mipenjo no ler en hygiene ma ng'ato nego bed gi ler mano mokwongo iyudo ni jogewa moko adiera iyudo ni kaka piny ng'ich ni jomoko ok luokre aya helmet bochido to pini en gima inyalo kawo pi tiywego maber nya perfume ni moro be ka in go be inyalo goyo at least be kiting'o customer kik ng'i bathe iyudo ni jogi dwaro more sensitization mana kaka nachako nyiso ka chako twake studio ka joge walak jok mapuonjogi to gigi wamiyo gi sani wasechako keto gi puonjo machiegni makata tarik holiday mabiro ni adhi bedo gi nyasi maduong' Nairobi ka nyasi mabiro en tarik adicha wang'ang'i kalenda nitiere nyasi mabiro adwaro ni chieng' environmental day no chieng' no jo apiko waluongo abro chiwo Colgate abro miyo gi roll perfume maber maginyalo bedo ka gigoyo wadwaro miyo gi puonj makare kaka ng'ato onego bedi kech kata ka customer oluongi gokinyi chiewe kawe kata mana pi luoke wang'i goye mswaki iyudo ni en ong'iyo pesa ok odwa ng'iyo ler owuoka odhoyaye kaka ni oluonge gi customer koseluongi which means customer ogeni to bong'e ni ing'e riembo maber gimomiyo oluongi apiko ng'eny koro ng'isa ni miya daka moko abich abiro iluok wang'i ibed ng'ama ler makata kiwuoyo gi customer winjo fresh air koro mane gima nyalo ng'iso japikowa kech kuom lerno jomoko ni chien seriously mana kaka nang'isi ni nadhi e bure ma Voi kochacha iyudo helmet mana kaka wacho no helmets mochida ahinya gin mana mag dala iyudo ni helmet nyaka inner sole mar helmet iyudo ni onge lakini ng'ato pod rwako wiye mano gima osebedo expire helmet ni be nigi expiry date helmet kinyiewo ok onego kal 5 years obedo ko oserumo ndadhi erokamano ahinya waduogo mondo wanon mogik to inyalo rang'ane wach mogik mantiere kar ka kotenore kod ote mantiere sani wadaloko tanganya kwar moge jwang' e county ma Homa Bay kod county ma Kisumu wantiere kanyo kod jofwambo wa Alia Beach kaachiel koda ka Millicent Adhiambo giseikore yo makare kendo nyaka sani wadamana neno ni chal mar oula kaluo to chal nade kachako kod Alia Beach e county ma Kisumu. Alia Beach oyawre e county ma Homa Bay uchiwe yo machal nade to nyaka sani ka wanyalo mana rango ni gin gik mage mosebedo kae ka timore kata manya bedo ka sani walose ukinyi makawuono kama intiere nyaka sani karachuonyo ochal nade Ali? Alia Beach kinyalo winjo wa achiel kachiel sani miwane chal mar wach ka warango chal mar oula e counties wa makaluo.
Erokamano nya Cleophas Oluoch manake wacho nendo wabiro achiel kachiel kowuok skul paya ma Sodo ma antiere ka chud bura makara chunyo kaendi skul kaendi Cleophas en achiel kuom kembe adek ma sani koro familia mathoth mokalo ojotie bang' pio uladaro gi miechgi kalore kod koth mosebedo kadhi nyime kod chwe kor gwenge ma pacho kaendi kama wantie kaendi omopogore kod Sodo Primary School kaendi bende nitie familia mathoth mojot skul primary ma Kubuya kaachiel kod Simbi Dispensary ma bende ntiere ka chud bura makara chunyo kaendi kendo kaendi kar chud bura moseyudo pek ahinya kalore kod masira mar oula ma biro kalore kod koth madhi nyime kod chwe kor gwenge ma pacho kaendi odiochieng' manyoro ne County Commissioner ma Homa Bay kandi Moses Lelan Alfabor kod 700 oseyudo midhiero kalore kod masira mar oula ma osedaro oganda mathoth mokalo e gwenge mopogore mantiere kar chud bura ma Karachunyo kaendi kod gwenge mamoko mantie Homa Bay kaendi. Okinyi ma kawuono Cleophas en mora mar bedo kod jalup ruoth ma orito gwenge ma Kobala kama koro wantie niendi mabiro pimonwa ni to gin ji maromo nade masani koro jot e skul primary ma Sodo kaendi to pek mane manitie kalore kod oula medo daro oganda mathoth mokalo e kor gwenge ma Karachunyo kaendi kalore kod koth madhi nyime kod chwe e pacho kaendi yawra ahinya chief ibiro ngiswa ni to kama wantie ni familia di masani koro jot e klese mantie skund primary ma Sodo kaendi to en pek mane mar oula ma iseneno e sub location mari Mirito kaendi ma Kobala kaendi machiegni. Erokamano sama wan wuoyogo ni wan Sodo Primary School. Sodo Primary School already wan gi families 400 mokamp e school, both primary school and secondary school. To nyaka nche wachak bedo ka makoro week mar ariyo to waluor ni kiyawo skul e juma manyien mabiro bedo tarik 29 wabiro bedo gi challenge maduong' number 1 ni nyithindwa gi ma bende koro donje skul kiyawo skul jonyuol gi go be makoro dak kodgi skul ka manyiso ni sama yawo skul nyaka koro giweyo ne learning mondo dhi mbele. Koro wan gi chandruok maduong' nikech waywak ni kama koro jo mapiyo hinyo kuma ginyalo dhi onge nikech sama loso kodi ni families mobedo displaced gin 580 to already 400 osebire skul mosekampe skul mana kaka wacho ni primary school mosodo gi secondary school. Koro wakwayo migepe mopogore moloyo ne sirkand malo mar national government, sirkal mar county government mar Homa Bay to migepe mopogore mok mag sirkal mondo yo kamin mondo konywa nikech waluor ni kaka pigni medore waluor ni koyaw skul to kama jowa dhi yude konyruok onge manyiso ni koro jowa dhi manyo kuonde jot mopogore machalo kaka kanisni mabe waluor ni samoro ok nyal romo jowa kar dak. Mar ariyo kuonde ma jowa odak sani choche wopong' te manyiso ni pi ma ola mantie maduong' ni ogo chopowa mang'eny piny nearly almost 90% mag chopowa makunye miere kuma ji odak gi olwar piny. Tuoche mabiro gi weche mag pi mapong' dhi biro wakwa partners weche mag migawo mag thieth mondo come in mondo rescue jowa man ka manie center ka. Already wan gi dispensary achiel man kodo machiegni ma en chwo dispensary to waluor ni chwo dispensary ok nyal accommodate jowa gi te. Kora kwa migepe mopogore mondo come in ochung' kodo midhiero machalo kama. Mogik to wang'e maber ni gweng' en gweng' ma ong'ere gi weche mag pur. Already chambwa duto manchi wapuro bando, oganda, alode nie pi. Waluor ni e ndalo mabiro waweyudo kech maduong' nikech koro nyithindo dhi skul to chandruok dhi wuok maduong'. Koro wakwa partners manyalo biro mondo come in mondo konywa mondo wayud lasting solution mar wachni mok ni higa ka higa jowa dar bire skul sirkal oyie mondo chung' kodwa mondo wayud lasting solution. Erokamano. Cleophas mano ne waloso ko jalup ruoth ma Kobala kaendi George Oburu kalo pek ma koro pi oula okelo ne jodak ma Kobala kaendi kiwacho ni kiwinjo kowacho ni moingo familia 400 sani koro jot e klese mopore matie skul kaendi pod wabiro dhi nyime kod ng'eyo pek ma oula okelo ne jodak kaendi ko wabiro loso nyaka gitend skunde mondo wang'e ni ere ikruok mantie nikech wang'e ni skunde yawo ayanga wuok tich juma manyien to kuonde ma kwano gweke ma sani koro familia gi ojote ma ngima gi nyalo biro rochore kaachiel kod chenro mag somo be nyalo biro rochore skunde gi eki ka bende dwaro nitie mondo migepe mag sirkal ochwal kony moting'o chiemo kaachiel kod
kuonde mamoko ne familia masani koro jot Osodo primary school kaendi, familia masakoro jot Kubuya primary school kachiel kod mago eko mawuok Central Karachuonyo ma bende pio ola osedare miechgi kendo sani kodhe jombe ariyo kapod gigo kambi Simbi dispensary kama koro gikwayo kony mopogore opogore mondo mi ngimagi kik rochre kambe kama gidake noendo. Ka ok kamano Cleophas abiro duoki e studio mondo idhi nyime kod twak ka wato pod wang'iyo weche mag oula e kar chung bura ma Karachuonyo kaendi. Erokamano ahinya Ale Beach kuom ripoti yo makare. Mano kowuok e Homa Bay. Adhi ane kaunti ma Kisumu ir Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo ikore kanyo yo makare. Omiyo ane chal mar wach kotenore kod pi oula ma bende omonjo ji e kaunti ma Kisumu kod alwora mare. Ochal nade e kaunti ma Kisumu koso chal opogore? Millicent Adhiambo, Nyaboma, chal mar wach en mane? Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel gi sani kawuok e skund primar ma Umbaka ma bende kaendi en achiel kuom kuondego ma itiyogo kaka kuonde jot e kinde ma oula monjo ji ahinya to e sub county ma Nyando kaendi. Mana kaka inya neno to kaka neno ka nitiere skul kachicha, nitie kaka sani endi ok ochal skul te ochalo mier ma bende oganda ojote mondo gikonyre kotenore kod oula ma sani bende odarogi e mieregi. Makata bende seche mane wabiro nwakadho ka bende nitie jogo ma sani yuago oula kata mana yore mabiro kuondgi bende richo. Abro teri achiel kachiel ir jatend skundni mondo nyiswa ni to kotenore kod yepo mar skunde ma bende ochan timore e thuolo mar juma achiel ka chakre tarik 1 tarik 2 kanyo dwe manyien winjo bende nyithindo dok e skunde to ma en achiel kuom skunde ma bende nyithindo puonjore. Adwani lerwa ni to gin gi chenro mage mar neno ni nyithindo odonjo e skul kendo yepo kaka ne ochan maonge ng'ikruok moro amora. To jogo ma bende ojote e skul ibo tergi kanye nikech thuolo ni to bende koth pod burore mokadho. Machiegni ibo chako gi nyinge keng'eyo kamera amako ni oporo ni mondo nyiswa ni to chenro mane ma unwa ka jatend skul. Sani aneno ka skund ni olokore miel ma bende okonyo oganda ma pio odaro e mieregi. To e juma achiel mabiro bende nyithindo biro duogo e skul. Ere kaka uchano neno ni nyithindo duogo e skul maonge ng'ikruok to jogi bende oyudo kuma gijote yo makare? Useloso kod jogo mochung' ne ng'iyo kaka ikonyo jogi county kod jogo ma bende ochung' ne ng'iyo ni masiche mapoya jogo moyudo chandruok ikonyo nade? Ere kaka usechano ni udhi konyo wach ma kamae? Erokamano, iluonga ni David Ochieng' Ong'are, e teacher Umbaka Primary and Junior School. Kuonde ma nyithindo some masani jogi joma pi odaro tiyo kaka kuonde mag dak, iyudo ka classroom achiel oting'o udi madhi 20. Wan ka gi udi 240 modak e skul ka, kendo gipong'o hall, classrooms bende gipong'o. Sani wadong' gi ndalo moko 3-4 to wayawo skul, wabiro dwaro classrooms go mondo nyithindo tigo. Koro an ka mondo wawuo gi chief gi jo Red Cross mondo gimany kaka jok modak e classrooms go Kenya migi hema kata gik ma ginyalo gero mondo gidag oko mondo nyithindo bed kaka biro somo. Koro mane chenro ma wan go. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo nikech sama yo wawanga kaka jakom mochung' ne disaster management kata ng'iyo kaka masiche mapoya sama omonjo ji tinyalo tim. Chenro mane ma unugo mar neno ni nyithindo duogo e skul e wang' sa kendo jogo modak kangi bo yudo kuma gijote cha gi nyinge? King'iyo kamera makoni bari kacha. Gi nyinge ga iluonga ni Mary Nyamondo. Asedak Kakolomba ka koro higni madhi 40. Chandruogni osebedo kadhi to duogo. Koro sani chenro ma wan go kuom jomodak e skul ka en ni ka jo Red Cross nyalo konyowa gi tents to jomoko biro chielo tents kuonde moko to bete moloyo ka nyithindo ok wanyal wene gi thuolo ma ok bed e skul. Mane chenro ma wan godo. Un gi jok ma odak e skul adi ka ing'iyo kwan sani ma ujo beni dare skul? Wan gi ji 246 by now, to jomoko bende nitie mobedo integrated oko, gin madhi ji 400 gi wiye, ji manyicho dar 10 600 gi 26. Erokamano ahinya. Machiegni mana mapiyo ka watieko, in kaka achiel kuom jalno ma bende odak e skul kaendi, sani nyithindo winjo be ni duogo odonje e klasego. Chenro mane ma in go mar dhi kamoro mopogore mondo mi uyaw thuolo ne nyithindo bende ni odhi nyime kod somo kaka achiel kuom jalno ma bende odak kachicha? Usewuoyo kod jogo koso? Wakwayo ni
akwonge nyinga mokwongo an Meretino Nyango to wasebedo ka wan e iye ka endi sikul nyoyienwa mondo mi wabed ka to ka koro ibiro yaw sikul ta wakwayo ni mondo ka sirkal nyalo yie to mondo ginyalo miyowa kata mana tend moko wanyalo bedo godo kuonde moko wanyalo jotie kapodi ka nyithindo osebiro e skul ka nikech skul osebedo kosekonyowa sama nyo waringo wa e mier kae kama nyo wajotie to wakwayo mondo kamano mana kamano Cleophas mana mapiyo nikech sama yo wawangwa magi weche mabende pod adani aluma tut monda winya to chenro makare en mane ka iwinjo ka jatend skul ka achiel kod jakom mar disaster management ka achiel kod achiel kuom jogo manodare miere gikwayo mondo mi okonygi kod otundo mabende dholiech luongo kayo ni tents ka ginya yudo kama gichuoye otundo go mondo gidake mondo giyud thuolo ne nyithindo mondo mi oduoge skul odhi nyime kod somo ka kamano taduogo ni studio mondo idhi nyime kod mbakoromo Cleophas agonero kamana nyamile senda dhiambo komba kutwake makare kenango ilu wach nango aduogi iri e weche manyen mag migago kage kata ngichwelo kod mano maruimore kawuono nyakora mogi jong mane makelo wegi ko wach mogik Eli kachel kodaka Victor Chakodi Super Chat an mokwongo aduogo nero kamano Ramogi TV mar miyo wathulo makawuono to gima nyalo nyiso mana japiko ama jok mariembe ndara wabedu gi ng'iyo ndara wabed gi heshima ndara alafu jogewa beduru ko utang ungeni from next month ok dhi bedo as business as usual kaka mzungu wache bed gi reflector bed sako bed gi gige barabara mondo wakonyre accident waduok piny erokamano enya Victor wach mari mogi agoero kamano ne Ramogi TV kuom miya twak motegno to dinaher kwayo kuom ji adek e sekond achiel adwa nakwa e polise magwa gikonywa wabed kanyakla e tij kerieyo bodaboda to kik gibi moko kik wabi konywa ketho walosi kuom jo bodaboda wabeduru joma fuato sheria mar ndara warituru safety mondo warit familia wa mabiro manyien to kuom jopiny te kuom jopiny te kata manyiewa piko kidhi nyiewa piko ng'ama imiya piko ng'ama otegno pikipiki mosekalo puonjruok mondo in bende pikipiki nino obedo ndalo mang'eny to bende chame ndalo mang'eny erokamano enya Victor kachel koda Kaeli nyakora mogi jwang en thuolo ma wayudo pile ka pile mar puonjruok kendo kwatiegore e weche gi duto mana kama wantiere kodi ka achiel no kan kenda okinyi ma kawuono ne wakelo chenro mopogore opogore okinyi ma kawuono bende chenro mar piny kod mbakoromo kaona nitie ka kod Joyce Oduor koro iwinjo ni helmet ni iwinje koro kwa watieko ka kiidho wi apiko kaw helmet mari kisekawo helmet to irwake ka idho apiko isenyo mari koso iwinja ngo kawuono ka watieko Cleophas wacho kanyo makara ahinya kendo sani koro wanyalo wacho ni en changamoto ma jopiny nitiere godo kalo ni pono kipango ni onego bed ni iidho apiko to ber ka ibedo kod helmet mara to pok anyiewo kata kamano kalure kod puonja ma bende wayudo odiochieng' ma kawuono kowuok kuom jo bodaboda gi wegi abonena ne kaka nyalo manora gi helmet to bende ngiso ni nitiere helmet moko ma fake kata mago ma rang'iny margi ok ni longo kata kamano ang'e ni super chairman mobedo godo e studio dichieng' ma kawuono nyalo konyowa mar mondo mi wang'e kit helmet makare ma kirwako mar rang'iny mare ni malo kirwako tibiro bedo kiketo ngimani kama ber to bende kirwako kata kiidho bodaboda ber ka irwako lewni manyalo geng'o koyo mar mondo mi tuo pneumonia kik maki mathoro mako jogo ma ponono kale koyo mang'eny ahinya kata kamano twako bedo makare ahinya kendo ageno ni nyakora Ramogi Ajwang' bende yudo puonja makare masani nyakora Ramogi Ajwang' ibed kod odiochieng' maber nyinga Joyce Oduor nyakora Ramogi Ajwang' elojo gudu mokelo chero biro ni makare reporters mago manitiere county ma Kisumu Millicent Adhiambo kachelo koda ka Ali Abiche county ma Homa Bay studio kar kae ne wantie ka kod jopicha wan ka kod Eriko kachelo koda ka Chalo erukamana ahinya ka jogo mantiere e kiru mar loso weche manyien bende ko machielo kocha makeo gi koni mondo munege yo makare kotel kanyo kod wuod mwalimu Philip Ochieng' erukamana ahinya kachelo koda ka Langi Rosie mantie kanyo kachelo koda ka Stella kod Ansel Nelson erukamana Nyasaye mondo ritu na bedo kata e chenro kinyi makawuono chenro mar piny kod mbakoromo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar ma okeu nyaka sango oriti masani